kaunti mano mamero. Mwalimu, in bed wach mogik watieko. An adwa wacho mana ni wach capitation mag school gi nyaka obed streamline. Ka wan gi paro mar miyo nyithindo free day secondary education, nyaka waor pesa e wangsa kendo waor pesa moromo e wangsa. To ahinya ni pesa kosedhi e Ministry mar Education owinjo bed ring fence, nikech last year no ayudo ni pesa mane owinjo bed for infrastructure no kaw 5 billion more team go supervision, assessment and invigilation of exams last year. Koro tiene ni pesa mar infrastructure ne okore skunde. Pesa mar infrastructure kosedhi e Ministry of Education owinjo waring fence ma onge tich moro amora motimo. Owinjo bed ni koen mar infrastructure to dhi infrastructure, capitation odhi capitation. Ka gidwa ni wa budget pesa mar invigilation, assessment to gik machalo kamano, mano waketo tenge itimo negi budget ma ok gol pesa ni voted ni tiduoke voted moro machielo. Wakwayo ni mondo skunde wagi sirkal nyaka ne ni nyithindo ma Kenya ka osomo e yo makale, kendo skunde wagi omi pesa kaka dwarore, mondo kik wabed gi nyathi moro mane ot ni ok dhi skul nikech sirkal okoro pesa. To koro pesa to jomoko kawo to dhi ofuku nikech wach mar mibadhi ma wan go ka. Bilion 117 mano pesa moromo kelo free education mar nyithindwa gi e Kenya ka. Omiyo kwadwa ni wabedo gi mibadhi to nyithindo ni dala. Mogik taduoko nwero kamano mar luongo waka wuoyo kuom wach mar education. To mar ahinya to be aduoko ne jokibira erokamano nikech gimiya thuolo mar represent gi ka, omiyo bende uluonga e bura ma kawuono. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya mwalimu, mano mwalimu Peter Orero Nyakorom